Owuogi e yo makare. Erokamano Ken Muga. Awinjo kanyo ka gavana wacho ni pap koro yaw. Ing'e ni mana kaka okete gi muma mar Daudi gi Samuel no. Nawinjo ka Bensuda ma women rep ma Homa Bay bende temo ka gima yalo injili moro kowacho ni ka Yesu ema nobiro mochopo e piny ka modak kodwa e piny ka mowuok modok e polo Pod warito nyaka sani. pod wagone chongwa to ok wanene to koro Raila ma koro wuok mana kaka dhi malo Addis Ababa ka koro pod gineno ni pod mbi mar Raila pod biro bedo. Komachielo amba ng'iye kamano nikech kata obedo ni odhi e lemo cha kapo ni oyude mano mar AU Commission to pod entiere nikech apani opoda ok bor ahinya gi Ethiopia ka. Ah, ok bor. Onya kata nindo opoda to chiewo gokinyi to dhi to chako duogo. Tapani ok otame ahinya ni ok onyal moso ji kata ka okadho Oyugis kacha Sikri to moso jopiny ni un maber ya rieuru joma beyo. Ing'e ni mano be nitie ma gima osetimo. Nitie kinde ma Raila ok wach ga ni yieruru ng'ani. Wacho mana ni bu uneno wuoyi ni dongo ber. Aya. To mano ing'e ni samoro osetimo ma gima otimo. Koro ang'e ni nitie gima moko ma pod onyalo timo. To gima duong' ma kaka ne Fred wache. Mano miluongo ni asiema gi luth koso? Ok dhi bedo mayot. Ineno kama Ken tene no, en mit wach lakini ok odhi bedo mayot. Koro mana kane Fred wache, en ni mano to nitiere kanyo. Ok owache ni koro teko mar Raila e ODM kata e Luo Nyanza dibed ni samoro nyalo bedo modok piny. Umbe dhi bedo ka ni malo nikech koro bobedo wang'eyo ni wantiere kod jatelo mawuok Kaluo ma omako lewo maduong' king'iyo e rang'iny mar Afrika. To gima duong' ni koro siasa ma iye ka to Daudi moro nyalo wuokie. Ang'e ni gisewuok mathoth. Koro en mani koro ng'ama dhi pisore mabed e wi otel malo ema koro ing'iyo ni to en ng'a. To be ok ochuno ni nyaka ng'ato achiel mabed e wiye malo kuchocho. Wanyalo bedo kod duol mathoth nikech mano be demokrasia. Ang'e ni sani wan kod governors wa ma bende otelo ne counties mopogore opogore. Inya po ka governor Gladys Wanga bedo gi duol e Homa Bay ma kapo ni en mowacho ni koro ng'ani aneno ka osesome ober gi MCA ma kama, ng'ani ber gi MCA ma kama, tipo ka obedo kod oteku ma kamano. Siaya kocha bipo ka samoro Orengo ni kod ngufu moro ma en bende koro nyalo bedo ni en ma koro en e wi hotel ma Siaya. King'iyo Kisii kucho ipo ka Simbarati ema ka koro wacho ni wabunge wadhi gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Koro ka samoro koro ka kinywando gi kanyakla to giduto gin ei ODM, ODM pod bedo mana gi mbi. To joma bende nitiere ei sirikal ifwenyo ni kinde mane okalo ne bedo ga matek kata mondo mi joma nie sirikal go siasa ei Kaluo kapo ni ODM ok oyudo telo e sirikal. To wachopo kama tinde kata mana ndiko jokanyo mag duond buche ne bedo mayot nikech jopiny nodhi mofwenyo ni kare lweny ma kinde ka kinde cha onge tiende. Koro kane Raila pod nitiere motegno e siasa ma Kaluo kata mar Kenya to ne pod jogi yudo thuolo mar donjo kendo gitwak gi jopiny. Tineno ka koro bedo mayot ne odoyo wedegi ni mondo mi gidhi gichopi giwuo Kasipul maonge ng'ama obane gi wach. PS Raymond Omolo gi ni chopo malos gi jopiny maonge ng'ama obane gi wach. Jatend jotend migepe Musalia Mudavadi nyicho dhi Bondo oloso kendo osingo ni gima ber biro ng'ama obane wach onge. Koro nyiso ni jopiny noserwako paro mopogore opogore. Koro sani apani pap chal ka gima koro dhi medo yawore malach nikech koro ng'ama degoyi gi mbi achiel kachiel cha koro onge ing'e ni entie to ok oneni. Koro nitie gima kapo ni idwa ni mondo iwuog oko mondo isiem jatelo kata obed ni en mar ODM kata obed ni en makanye. Tisieme ka en gi chir nikech samoro ka ni iluor sieme nikech samoro ng'ani ochung' gi jakom to koro in kod chir moro nikech jakom ok neni samoro isieme e pondo. Ting'e ni samoro mbi mare ka entiere ing'e ni entiere achiel kachiel e duond bura to samoro mano biyo ga jopiny samoro ichopo kata mana e debe kacha to kiparo ni ka ogoni machungwa to machungwa ni Raila motelo ne to mbi goyi mipok iwe ng'ama idwa gocho ni mar independent cha mikok gocho ni machungwa. Koro apani pap chal ka gima koro yawore malach to en thuolo ne ng'ato ang'ata. Erokamano. Gini wanyalo tieke saa 4 nikech aneno ka weche